Kenya William Ruto e fungruok mar ngima. Odhiene nyaka kaunti ma Kisumu. Jotije mag Lake Agro ma ochung'ne weche mag pur mag niang e puodho ma kar thidhna ma Yala e kaunti ma Siaya obago ng'anyo mamuol ka gikwedo telo mar kambino kaluwore ni jatelo margi ng'ado niang kendo uso ne kambi mar sukari ma Kabras kapok otegno. Jotijego mane otelnegi gi jachung' margi Simon Obiero olero ni gitiyo e alwora ma ok ni kare ka jotelo machiwo kata ok chiw ratichgi ka jotelo moko bende ndiko jomoko nono e tich. Bende gilero ni degiher gedo mar kambi marego niang e puodhono kaluwore kod bedo ni giuso tiang' maromo tipa 50 odiechieng' ka odiechieng' ne kambi machielo mar Kabras. Turuaka investors osebiro to ntie ka investor osebiro to ntie ji mabiro to chamo pesa investor no to investor tuadonga donga ka wan gi chandruok. Nyo wan gi kambi manyo biro ka. Nyo wan gi kambi manyo biro ka ko chakre Lake Basin of the Strabag bobiri Dominion bo chopo samwan wango muzungu miluongo no Nev kwa chopo go iwinjruok mar tich. To ko tich koro dhi maber ma osepidh niang' mang'eny ka kambi nyopong kan tie mindi manyon kamiluongo Ramar manyo tingo masin niang' mne Dominion owe kigero. What I can confirm is that you have presented your grievances, of which there are very many in the list. I think we'll go through the grievances and respond accordingly. For now, I think I don't have much to say because most of your grievances probably I might not be able to answer because our general man actually is not around today, and possibly when he comes back I think we'll get the answers to most of the grievances.